Radio Ramogi Karchum Jaluo Radio Ramogi Timto timore malit. To bende kiseng'eyo tuo mar cancer especially kaka maneken ni godo. Kani winjo ndalo machien go no wacho kende mokoni en mare ni to onge thieth. En mna koro kako bedo managed. Koro en nani wakwayo ne Nyasaye mondo oteg chuny jo gemoweyo familia mare jo Kibera. Ikech king'iyo an dawach ni Ken ne ogolo gima dwa wach ni example ranyisi moro kaka ng'ato nego bed mojumbe. Nikech tich ma Ken otimo Kibra higni karibu 7 mobedo mojumbe. Ok apar ka nitie constituency mora Kenya kare ma tich aina noseneno. Ma sikul secondary gi ogere mang'eny. To koger gi noger sikul noger bende. Oger gi noger sikul mobedo equipped. Ma nyithindo some, to nyithindo nigi computer, so nyithindo nigi gimoro amora ma degibed godo. Korata pane en ranyisi maduong' ma jotendwa moko jood bura mamoko nyaka ng'i. Ni to en ang'o legacy mane madiwe kaka jaod bura kamano. Charles okang'eyo ni dwa tieko wach mani sechako. Ya gima wacho en ni ling'any ma Ken oweyo, that legacy en gima mokwongo ananeno ni en gima joma tindo yuso nego kawo motegno ahinya. Yes. Ken odak higni 41 kende to timo gik manitie jok ma osebetie piny ka jawuot ng'aka ng'a, the who is who. Yes. Mosebetie piny ka chiegni higni 60-70 to gik ma Ken otimo e thuolo machuok no owe ka ji paro. So aparo ni en gima jiwo joma tindo ni ok ochuno ni nyaka ng'ato bed wuod ng'aka ng'a eko bed jatend oganda. And ok ochuno ni nyaka ng'ato bed mana ng'ane eko bed gimoro e kind oganda. So anaparo ni mano ranyisi maber ne joma tindo. Kane gihero Ken adier kaka aneno giwacho kaka ji wage to nego bed ranyisi makare. Gima duong' ahinya ma dopongo wacho kinyi mi kawuono en ni kama lalo ng'ama ng'ongo, kech Ken ng'ama ng'ongo. Ken ng'ama kumbe lach. Ken ng'ama bade ncha lach. Ken en ng'ama pache ler kabisa. An Ken olima oganya diriyo. Kane wachako siasa mar goro gi joma dongo ya ne wadigi Ken. Nudo kelo telo manyien ma joma tindo e ODM 2013 mar 7. Ken oselima kendo be aselima Kibera more than once, and Ken josie painya. To adwa tero ramre mara ne jo Kibera gi jo Kenya duto. Samo timo mae ajo gini kanu ganya kinde te ni kawa lalo ng'ama ng'o ka Ken okoth kamano to gima duong' en to wasoma ng'o ngimane. Wanyalo ywak mwatiek pi wang'o, wanyalo gore piny bwa tiek urema, lakini gima duong' en ti ang'o mwasomo e ngima ng'ama lalo. Sana Ken ng'ama nyicha tiyo matek Ken okoth. Ang'o mwasomo e ngimane. An asebedo gi Ken, aseshare room gi Ken ka wadhi oko. Ken ncha ng'ama chunye ler. Ken ncha ng'ama onge mibadhi. Ken ncha ng'ama onge gima giluongo gi regi kizungu. Ken kara chatu rachar, kara tento rateng. Ken ng'ama ncha ratero. To gima duong' kabisa madwa mondo joma tindo som kuom ngima Ken en gima kizungu luongo ni focus. Chomruok gimoro. Bedo focus, daro wan wadi riuchiel. Focus. Winjo Victor? awinji maler matina. Focus en gima lunga yenye pinyni. Kwene ka CDF ichiwo constituency duto. Flore ka kitiyo kode. MPs moko bro kawo milion 48 ma tokeno gero go skul ma Magathi. Tokito achiel koro mondo oger skunde mang'eny. Kiro bila achiel skul ma cha gima yudo onge. Nikech bila achiel kele skul to gero one classroom. To Ken okotho kawe to gero kode one skul maneno. Koro nitie gik mano puonjre gi Ken ma benda somo gono kutimo bendo osomo kuma. Kidhi uganya ne watimo kamano. Ni every year wakawo kati no milion 30. Ne project adi? Achiel. Magolo wang jo piny kamoro. Mane siri. Focus. Ibedo focus gibi mo tem. Mar ariyo gima somo kuom Ken. Ken ne somo gi nyangile. To kota me bedo ng'ama nigi master's degree. Ken chotho kaka oting'o PhD mare. Kota me bedo jatelo maduong'. To somo gi nyangile omiyo wakati wan ji wacho ni uruma ni in koro idira isomo gi nyangile ionge wuoche. Onge ng'ama nyuolo kan go. Ng'ama nyuolo ka gi stima onge. Okay? Kila ng'ato nyuolo kamano. Ken bedo watchman.
Ouso nyaka gazeti. Uso gazeti. Nyaka gazeti. E kinde go ingen mbaka monti makigoyo kono we about Ken. Ntima kama kigoyo ni jopiny ni anakalo kuma gima to ng'ato paro ni wondri. Yes. Wa mogike wach mar Ken. En ni Ken otiyo matek Kibra e koko mang'eny. I don't want to be that focus. That's very important for me. Ni kata kako kunitie, kata kapa kagoi. To in gi focus. To kukono koro iketo mana joganya wacho ni iketo hule iti. Ibedo gi focus manyisi cha. Ni kata ngama timre wacho mai kama there. Wadwa muko wall, wadwa muko sisini. To mane mwacho mtu wa muko. Bori weri go jamani madhi mbele gi weri go. Mano wasomo kuom gima Ken. Wabed gi mor. Ni Ken omiwa puonj makende. Ni ok nyaki bedi gi 70 kalwati ngitimo mang'eny. Udrongo oyawre. Oyawre. Wawito joma tindo ni tuo mar cancer. Ken Okoth, mheshimiwa ma Kibra. En ang'o ma diwach kuome? Adwa ko kuyo na makende ahinya ne jo Kibra duto kaachiel kod jaod mosenindo Ken Okoth gi nyithindgi, wede kod osiepe moseyudo lal maduong' kuom nindo mar rategoni. To wawito wuoyi malong'o. Ing'eni long'o ng'ato ineno kata gi katoke kowuotho dhi. Ong'e ni macha ng'ama malong'o. Ken ne chunye tut. Ng'ama chunye tut en ng'ama jahera matimo gimomiye no tim kong'eyo ni gima timo ni biro konyo oganda matinende gi tieng' mabiro. Ken ne ng'ama jahera. To Ken ne ng'ama riek. Ting'e ni rieko onge tiende ka ok onyal kelo lokruok e ngima mag jowa. Ok ochuno ni yieri boni bed mbunge. Nikech nitie gik ma Ken nochako timo kapok omiye kata kom Kibra. Nochako Children of Kibera Foundation. Yes. Nochoko nyithindo kotiyo gi opportunities mane en go kanosomo loka. Ne ng'ama ne bade okarre malach ahinya. Ing'eni VOJ kana asomo oko nayudo thuolo mana 2 kende mag kawo nyithindo mondo ater mondo dhi osom oko. Lokruok magino time ngima nyithindo en gima ok inyal pimo mapimre. To Ken kaka mheshimiwa Chieng' osewacho ne en ng'ama ong'e kuma odhiye, gima odwaro, ji biro dhaw. We amiyi ranyisi mar VAT bill kano obiro 8% imedo ewi mafuta. Yes. Osechok ji kendo winjruok osebedo ni kata jonasa be nyaka dhi chung kode. Piji mar ODM gin parliamentary group oseyie. Yes. To Ken nowacho ni un kunena ngulu marwake wang'agi. Kik uwor ni gin gik maketo mana ne sifa ka ni en ber. Arwako gi nikech chan oketaka. Nikech nyaka nasom gi nyangile ma wang'a nokethore nikech nahero somo. Koro wang'a ni okethore. Ok arwako ngulu gi nikech mora. Omiyo an kaka mjumbe ma Kibra modonge chan gi jo Kibra mong'e bech mafuta. Mong'e ni ma komedi to dhi medo gi $5 tang'e ni $5 no mondo yude piny kacha tek. Ok abigo kodu kura. Nen ng'ama ong'eyo kama ochung'e. To Ken ne nyalo tamore kodi e wach moro to be ok ogo koko, be ok oyieny. Ubro bam, obro balo kodi, obro wacho ni gimidwaro no katin, to be ok obi yenyo. Ok obi dhi e podium mowach ni magi jomo tarore kendo jomoran. Obro mna wacho mos ni gimikelo no an ok odonjo na. Nikech gima. Mane wuoyi ma wawito. Wawito wuoyi manong'eyo kumoae. Kendo kano yudo thuolo mondo lok ngima mag jogo mane ni kuno notiyo gi thuolo no makare. Radio Ramogi Kar Chuny Jaluo, Radio Ramogi.